ando med bedo kamoro achiel. Mbaka na yo matut bro biro saa 3 gi George Bati kod jatend arita kwe men Dr. Raymond Omolo angi bro twak yo mong'ith saa 3 koro kiki dhi mabor ahinya rita mondo angi winj mbaka no yo maler. Kwa kanyo ni moko kuom MCAs e kaunti ma Siaya obwogo mar thicho oko e apisi Gavana ma Siaya James Orengo ewi tiyo marach gi mbii mar apisi mare kaluwore gi weche maricho manyo wacho ewi Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Jotelo kod johera mamoko mag ODM e gwenge makaluo bende kwedo Orengo magiwacho ni ochido kendo nonyiso chaya ne jakom duond burano kod tend mine. Orengo nyolose e kinde limbe mare Homa Bay kaka jafwambo marwa Steve Biko leronwa. Bang' limbe mare mapo e kaunti ma Homa Bay, kanyo mane otwak kod jopiny e kuonde mopogore, Gavana ma Siaya James Orengo koro yudo seyo kowuok nyaka e od bura ma Siaya. Twak margi jofwamb weche laro mar od burano, MCS go kotelne kod jale kweth mathoth e od bura ma Siaya, Buka Bonyo obono mar thicho oko Orengo e apisi kaluwore kod weche mochido mane owacho ewi Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod tiyo marach gi mbii mar apise. I want you members to allow me to whip you to impeach Orengo. Hata kama amebaki na 1 month kwa chair, the constitution allows that he can be impeached. I'm going to collect the signatures for Orengo to be impeached because we can't have a rogue governor in the name of the governor of Siaya. Winjo malit. Maparo ni chuo bino nego beni winjo malit. E kinde no, jotelo no kwa Gavana Orengo mondo ugayanga kendo kwa Gavana Wanga kod wakeini mane telo ng'uono e weche mano wacho manyisa chane tend wakeini pachoka. Wakwan mondo waluorre, wakwan mondo bil kwa wang'uono kuom weche miwacho go. Wan kaka mine ma Siaya ok wamor. Ne waketo geno ni wakao Gavana mane ditiyo kod mama ber kendo ma jaluor mosomo constitution to kawuono odhi ataro gi gik mosomo. Kamano bende e kaunti ma Kisumu, MCS ma wakeini nowuok oko mar kwedo weche Orengo ka giwacho ni katiba ma pacho ka ochiwo thuolo ne wakeini mar manyo lemo mag telo maromre kod joma chuo. Let us differ on ideologies. Let us differ on political positions, but let us not get personal and abuse one another, because when we do that we spur hatred. Wadi bet giwa bunge mang'eny gi MCS mang'eny. Awuoyo kaka jabunge ma wuoyo pile nikech nasewuok nadwa campaign e ODM. Whether Raila nitie kata onge, Raila nosepuonja kaka irito party ne nie mwadwa rito mawacho delegates te mag ODM nie toko buru. Obed Women League, Youth League gi mainstream. E kaunti ma Homa Bay, jotelo ma wakeini ne ok odong' chien ka giseyo Gavana Orengo kuom nyisa chaya ne kuku mar duond burano mar ODM kuom kiro weche mochido ewi jakom duond burano Gladys Wanga. Momo miyo Gavana Gladys Wanga emichomo tir donge chuo ne nitie daki yanyo chuo weteni omiyo ok wabi weni kaka wamine nyaki kwa wang'ono yanyo jatendwa matiyo nwa mateko soktinwa mateko. Ana se wuotho gi Gavana waneno kuonde ma Gavana penyo mani jatelo mudhi kurono end game mar gimutimo no kumutere ogandawa en kanye. Be jatelo se yanyo Gavana Orengo adier dong poko yanye mane momiyo wan kaka mine women democrats mag ODM wadagi kendo wakwedo in leadership mine ma Kenya ka matin sana mane leadership to marwa achiel mosenyiso wa yo mayore ler. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jolupo e nam Lolwe bende ogolo ywak margi kaluwore gi nengo mar mauta ma odhi malo e pacho kaendi ka gichiwo luoro margi ni poni nengo mar mauta ok odok